Ndo margi nyakon go juang no wang kalure gi electric fault iwacho kanyo ni teko mag sitima bene mabene nokoloso yo makare nyiri 26 ne wang to e higa mano mar 2001 nyakon go juang kinyalo paro school mantiere county ma Machakos mong'ere kaka Kiangule kama bende nyithindo maromo 67 no wang mane dom tingeni seyo no bedo ne nyithindo ariyo ne bende emanoteyo mach e dormitory makamano seyo bende dhi ne nyithindo nikech kana wach mabende pod timo nonro mar maranda dong neno kama nyithindo mabende noter nyaka e doho kidonjo negi kod wang'o skul mano chieng' Jumapil. Sharon, to koro ing'eni iwacho ni iseyo gwang' tisegweno be. Wach mar masira mar mach e skunde wagi. Adieri ni nyithindo gi te magine. Nyithindo wetegi nikech dom nigi arita nitie e skunde wasomo kendo kaka arita mag dom nitie kata itimega to ng'enyni ka itimo nonro maginegi to ng'enyne yudo ni nyithindo giwegi emochako wachni. Koro penjo monego jonyuol penjere kata nyithindogi ere gimomiyo nikech mach makamae ok nyal chake koko ket mafuta to kata gima chake. Koro ere kaka mafuta nochopo e dom, ere kaka ne gichake nikech mondo mi mafuta kal to apani side time Sharon be koro mondo ket CCTV ma pande skunde moko to sechake e doms kata ka entres mondo wang'eni privacy be it's another thing but koro kata ka dhoudi mag dom entres ka alwora mar skul gi koro nego kete CCTV kaka sani police station be ketogi mondo koro arita mar kwe kata arita mag nyithindo gi oket maber mondo ka ji dhi mbele to kik wane masira ilagi to kendo kinde mosekalo electric fault osebedi kiseyo kanyakla kod nyithindo mabende wang'o skul e Kigena